Won kama mokamor kata matin. Okamor kata matin. Mano iluongo kacha ni nyakwaka Joseph. Mano jaod Perpetua Okoth, wuod Nyakawa. Okamor kata matin. Okamor kodi kata matin ting'e gimomiyo. Kata kamano ing'e kaka ihoya. Ing'e kaka ihoya maber. Koro tima. Kaskori. En Sabiria wange mar odiochieng'. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien kokelnegi Farmers Choice. Machiegni to mokwongo mag thuond weche mabende waikoni gi lak sechegi. Jakom mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae, Laktar David Oginde, owacho ni mibadhi en midhiero maduong' ahinya e pacho kae. Komachielo bende en ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua keto kamarach weche mag arita e pacho kae. Bende en ni jochiw thieth e kaunti ma Migori ochungo ng'anyo margi mar ndalo 11 bang' tend kaunti no yie mar chopo moko kuom dwachgi. Machiegni nyinga Roda Odhiambo. Jakom mar duol makedo kod mibadhi e pacho kae, Laktar David Oginde, owacho ni mibadhi en midhiero maduong' ahinya e pacho kae. Oginde wacho ni mibadhi odwa jimbore mokalo e pacho kae, ka olero ni jogo mantiere lemo mopogore e pacho ka osebedo kadhi ataro gi chike kendo yako mwandu jopiny. Sector to provide a voice would be the conscience of the nation, would stand up when things are not going right. The reality, however, is that some of pulpits have been captured by politics. We have heard of funds that are given to religious institutions being misused. We know of silence in the face of injustice because, like somebody said, a dog with a bone in its mouth cannot bark. What is the undermining factor? Compromise of moral authority, political patronage within our religious sector. And I speak as one who belongs to that sector and has served there for a long time. Let me finish with the professional sector. And as I said, this is just a sample. It's not that these are the worst or these are the only ones. It's just that, just to tell us, show us how we have undermined this chapter 6. Komachielo bende en ni jotend kanise kod jodak ma Uasin Gishu koro dwaro moro jatend piny oneni sirikande kedo kod mibadhi kaka nosingo, ka bende giwacho ni mano biro miyo piny Kenya medo dongore yo makare. Kane gilose gwenge mag Eldoret, giwacho ni gin kaka jopiny ginyalo kedo kod mibadhi yo madwarore, mak mana ni gidwaro ni migepe mabendo meeting mar kedo kod mibadhi e pacho kae mondo mi otichijgi kaka dwarore. Kama viongozi wa kidini tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kauli yake aliyoitoa jana tena mahala maalumu ambapo kwamba ni mbele ya wabunge suala hili la ufisadi. Suala la ufisadi ni donda sugu katika nchi yetu ya Kenya, na kwa kuwa amezungumza mbele ya uso wao wa Mheshimiwa Rais, kwa sababu umejitolea, usiogope chochote. Wewe ukilifanya hivyo, basi raia watakuwa na imani na wewe kuwa na Wakenya. Usijali wabunge hawana kura ziko kwa Wakenya. Bibi
Ninasema ufisadi lazima iangamizwe Kenya kwa kupitia kwa mikakati mizuri ambayo Kenya lazima iseti. Kila mwaka tunasikia kuna ufisadi, lakini sisi wananchi tuko tayari kuchukua hatua. Sisi wa Kenya tukiona kitu ambayo ni ufisadi, tuwe na nguvu ya kuweza kueleza. Tunaona maneno mengi hapa katika mashinani, lakini tunahofia kuchukua hatua. Jatend migao mar arita kwe ma iye Kipchumba Murkomen owacho ni manene jalup jatend piny Rigathi Gachagua keto kama rach weche mag arita ma pacho kae koloso e romo ma bende nokelo kanyakla duol mochung' e weche mag arita e kaunti ma Murang'a. Murkomen owacho ni nyaka Gachagua ne wuoge pacho kae kodhi e piny mar Amerika kwe osebedo e pacho ka. In the absence of that leader in the country, or his arrival is a security threat, because in the last few months or weeks when he has not been around, the country has been very peaceful. Perhaps the security agencies should be prepared for a more chaotic environment as a result of his coming back to the country. Murkomen owacho ni migepe mag arita oikore mar kedo kod tulo moro amora manyalo muoche kinde ma Gachagua biro mole pacho kae mano chieng' Tich Ang'wen jumani. Security sector is prepared to deal with any insecurity issues. The last time he was around, there were so many goons in the same of protest. We were very prepared, and every other minute the National Police Service is prepared to protect citizens and their property. Murkomen ne lose gwengego mag Murang'a kama bende owacho ni migao mar arita oyudo kuong' mar omenda maromo shillings milion 3 e kaunti no ma Murang'a kinda pedha ma bende migao mar arita ne otimo e gwenge makono kaka yo mar kedo kod kuong' ma ok opuodhi e pacho kae. Compromise the courts to get numerous court orders that have actually compromised the law enforcement activities in this county. An illegal and counterfeit alcohol worth over 3 million shillings, including compromise and sabotage from our own security officers, and the IG is going to take disciplinary action against them today. Murkomen bende koro golo siem ne johala ma bende dhi ataro kod chike ma bende noketi mag geng'o mag kedo kod kuong' ma ok opuodhi e pacho kae. Kowacho ni johala go ibro kawnegi okang' mager mar chik. Biggest problem here is the misuse of the alcohol distribution licenses, combining both legitimate or legal alcohol and the illegal one. There is a very notorious businessman here called Mike Power in his 58 distribution outlets within the county. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni jochiw thieth e kaunti ma Migori ochungo ng'anyo margi mar ndalo 11 bang' tend kaunti no yie mar chopo moko kuom dwachgi. Winjruok ma kamano obedo tok romo ma bende nokelo kanyakla riwruok mar nurses go gi piny owacho mar kaunti no ma Migori kuom seche moheo 4. Kowuok kaunti ma Migori, Jojuma miyowa ler mathoth ewi wachni. Bang' bedo kod twak ten kaunti ma Migori twak mane okawo kinde malosi chang'wen nurses ma kaunti ma Migori mando osebede ng'anyo kuom kinde mandala 11 mokalo giko to chungo ng'anyo kendo yie dok e tich. Chungo ng'anyo biro bang' ten kaunti ma Migori chopo moko ndwaro mag nurses mando miyo ne gidhi ng'anyo ni thieth kichiwo gi nurses chakre kawuono dhi dok mbele, kendo wakwayo nurses waduto te mar Migori County ni mondo doge tich e seche mag 24. Gidhi ng'anyo to wasebedo kuwa wuoyo kendo dodok ne gero kamano ni odiochieng' ma kawuono watimo winjruok e weche manyocha gidwaro, kendo weche giendi wadhi chako timogi. Moko nitie manyocha wachako timo tich abich mokadho ka promotion letters barupegi mag promotion osechako wuok. Jagoro marwako man nurses e kaunti ma Migori Ezekiel Mbira mane wuoyo bang' romo margi koten kaunti ma Migori ne wacho ne gichungo ng'anyo nikech mokuom gigo maende gidwaro mondo ten kaunti ma Migori kotimnegi koro osechopi kama ok obed ten kaunti ma Migori osingo timo. Wachungo ng'anyo ni kaluwore gi weche mosebedo ka thago nurses mag Migori mar promotion. Kawuono employer osechako chiwo kang' kendo osechako chiwo ranyisi mar ni nurses mosebedo ka nitiere job group moro kuom higni mathoth osechako yudo barupegi. Mbira wani moko kuom dwaro margi mapok otim kod ten kaunti ma Migori bende gichopo winjruok kendo gikete andika ne ibiro tim kod ten kaunti ma Migori e kinde mabiro. Kaluwore gi weche mar return to work formula mar 2017, sirikand Migori oyie gi nurses e dwarogi
ni gibiro chiwo chenro machal kamano kendo chudo duto te maluwore gi winjruok manotimore 2017 no bobedo ka gichulo. And hopefully by tomorrow, all the nurses who are due for promotion shall have received their letters, because we received information from the board that quite a number of them had been signed, and even the signing was continuing today. Other grievances mentioned earlier, we have set timelines beginning from this financial year and also other subsequent financial years, whereby we are going to put the money in the budget. Jatend migao mathieth e kaunti ma Migori Kalibo Pondi kod jakom mar kamiti mathieth e od bano ma Migori Tobias Okelo ne osingo ne gidhi keto omenda mar chopo dwaro mag nurses. Wachiwo kendo assurance ni kaka watimo winjruok e andika sirikal mar His Excellency Dr. Chila Yako osechung' kod jotich ahinya jotich matiyo osiptal, kendo wechego wabro timogi mana kaka ondiki kaluwore gi telo mar His Excellency Dr. Chila Yako. Duto mane giwinjore ma osekete tim dhi bedo kare. En gombo wa kendo en dwaro wa pile pile ni joge wayud thieth mana kaka pile wadwaro kuonde ma wantie, to bende nyaka wachak wadwa gi wagudu wang'e welfare mag joge wa matiyo machiwo thieth. Koro kane wayudo kendo wawinjo ni nurses wa koro yie mondo mi obed odoge tich, en morwa makende. Wang'eyo ni supplementary budget biro mbele ka, an kaka jakom mar health my assembly ma represent the committee mar health sani. Anyalo assure the team, both the department to gi jotendwa mag nurses ni kamano biro mowinjore magima ne owinjoruno manie budget no, wabiro lobby mondo mi wakal mondo joge wayud hakigi kaka owinjore, so that kik wakos ma wawe moko miyo joge wa thieth makare ma owinjore. Okang' ma okaw kod nurses ma chungo ng'anyo okelo fuong'ruok ne oganda ma yande manyo thieth e stendego mag piny owacho mandos biro kok yudo thieth nikech ng'anyo mar nurses e kinde mandalo 11 mokalo. Ne Nyakalondo Maramogi Koke kaunti ma Migori, an Joe Juma. Jochiw thieth kata riwruoge mabende ochung' ne jochiw thieth e pacho kae oseyo mokalo piny owacho kokalo kuom migao mar thieth ewi deko mar ndiko e tich jochiw thieth mabende osebedo katiyo e bwo chenro mar Universal Health Coverage. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar riwruok mar jochiw thieth mano Laktar Devji Atela giwacho ni jochiw thieth go mabende osebedo katiyo e bwo chenro mar Universal Health Coverage osebedo kakale midhiero mathoth kamoting'o deko mar osach gi kanyakla kod tiyo e alwora ma ok ne kare. Verifications at the head count that is being done. It should not be done in perpetuity. It should be completed. These UHC staff should be on the PNP and should be working with their wages. There is a trend in the country where salaries delay in the months of June, July, and August. Today we have over 40 counties that have not paid June salaries and July salaries. If these salaries are not paid within the next 7 days, then you should not expect doctors to be in the hospital. The biggest impediment to universal healthcare in this country are private insurance company. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni moko kuom jodongo e ward ma Kwabwaye ka chung'od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay koro kwayo sirikal mamalo kokalo e migao mar teko mondo med keyo teko stima e gwenge makono kaka yo mar jiwo chenro mag dongruok kod arita e alworano. Jodongo go wacho ni nitiere kuonde mathoth ahinya to chirni kod kuonde tiegruok mapok otude teko stima, gino mabende kelo rochruok mar arita e gwenge makono. Kwayo makamano ne gichwalo ne jatend migao mar teko Opiyo Wandai kotenegi kod mane en ruoth magweng'no Dickson Ogindo Oher giwacho ni onge mar stima e gwenge makono kata skunde osekelo ng'ikruok mathoth e chenro mag somo e skundego. Sirikal akwayo taya onge Kwabwaye, skunde mang'eny onge taya, kidhi Nyarandi, kidhi Omuga, kidhi Mbani, Osogo, kundego onge taya te. Omiyo nwakwayo minista moro to yier manyien chake titi Kwabwaye ka. Opiyo Wandai jaugenya to thurwa ka Kwabwaye ine kaka wan gi tabu to wasego report to kata ng'abi limu onge e sikunde waduto te ne Kwabwaye onge taya marawere tingo somo masani onge taya. Kagilose romo mabende no bagi e chiro ma Konyango Rabure Kwabwaye ward Jojo Chido kod coordinator Elias Oyamo wacho ni onge mar stima e gwenge makono senyayo timbe mag njore e Kwabwaye. Jojo Chido boki kwalo jiko yodi to go report bok magi fendi wegewe tima beyo ema miyo security bedo maber kon gi security
mag sitima e centers magwa gi to kuo biro dok chien. Kuo osedhi malo kendo idho kabisa. Ne okwa sirikal omed security. An Elias Oyamo, an coordinator mar Luo Council of Elders mar Kwabwaika. En wadwa ni mondo security obed maber, ngima ji obed maber. Omiyo sitima bende koro onge, kelwa sitima e chirni gi te, nikech sitima ka onge to ohala ok nyal bedo maber. Mane mabedo kelo wae giko mag weche manyien e yorno maradimba gi lak sechegi to magi thund weche mabende ne waikoni. Jakom maduol makedo kod mibadhi e pacho kae Laktar David Oginde owacho ni mibadhi en midhiero maduong' ahinya e pacho kae. Komachielo bende ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni manene jalup jatend piny Rigathi Gachagua keto kamarach weche mag arita ma pacho kae. Jochiw thieth e kaunti ma Migori ochungo ng'anyo margi mar ndalo 11 bang' tend kaunti no yie mar chopo moko kuom dwachgi. Mane mabedo kelo wae giko mag weche manyien e yorno maradimba gi lak sechegi watudo koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machuok to koromo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien kano kelne gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ringanguro kata ringo moramora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni kocha mar Bidco United Anthony Ahulia okwayo jopuonj mag adhula e pacho ka mondo kaw ranyisi mosekel kod kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy mar wilo jotugo kinde ka kinde. Owacho ni okang' ma kamano osemiyo Harambee Stars otimo maber e thuolo mantie gigo tuke mag CAF kata mag CHAN. As coaches, I think we should never be afraid of making changes, because in each and every match, Benny has not used the same lineup. You will see he'll introduce 2 or 3 players in the team, and the team will still perform. So I think he believes in all his players, and he trusts they will do the job for him. The trust he gives the players, make sure the players perform better. Japuonj no Europa kokang' ma Benny McCarthy osebedo kata golo tim nero mar Harambee Stars ka japuonj mawuok e piny Afrika ma milambo no ero osebedo ka keto geno kuom jotugo duto moyiero kaka jatugo Mansour Suleiman Okwaro mano mi thuolo kuom thuolo mokwongo kendo timo maber. Looking at how Mansour is playing and then in the position that is being used by Coach Benny, I'm really proud of that guy. Yes. Ahulia bende nowacho ni nitie gik mathoth mokalo momi Harambee Stars timo maber magin kaachiel gi sir mag johera mag adhula kaachiel bende gi sir mar omenda ma osegol negi. I think first playing at home. That's something that we've not done for years. And then again, the crowd, the support Kenyans are giving the boys. And then, of course, the monetary part also. And I also believe they are really getting good training from Coach Benny, because he's really done a tremendous job with the team. Michael Olunga Foundation Academies ma jotugo manie boigni 16 e pacho ka dhi nyime gi temruok ka gimanyo jotugo ma ginyalo lwako e foundation no ero. Kaluwore gi director mar Mofa Aolo Mondi nomedo wacho ni chenro ma kamano en achiel kuom yore mag manyo talanta manie kor gwenge kendo konyo gi yudo thuolo mag dhi e pinje maoko. Sani ero temruok odhi nyime boma ma Kisumo kaeto bang'e no ero gibiro dhi e gwenge mamoko ma Thurka. We are trying to get the talent that actually match Mofa's philosophy. Earlier on, we used to do it in the high school games, primary and the JSS, but we realized that something was missing. Can't make it to all sub-county school games. Umondi nomedo wacho ni dwaro margi en mar neno ni jotugo koyudo sir mar somo kaachiel bende giyudo timbe ma ginyalo gochonegi e pinje ma oko kata timbe manie lig maduong' ma pacho ka. A better platform for them to showcase their talent. Like the demands of the game right now and the trends right now actually inform our decision. And as Mofa, we are our vision is to try and actually elevate these boys to national and international platform. So we know that in the near future, 3 years from now, 5 years from now, what caliber of players would be required. And that is why we get it right and we prioritize the physique. The size is a big priority.
Temruok ma kamano dhi e gwenge mamoko kaka Migori tarik 19 madwe ni, kaito Bungoma tarik 20, Malindi gi Homa Bay tarik 21, kaito Mombasa tarik 22 to Kilifi tarik 23 kaka Kakamega tarik 24 mar dwe ni. Komachielo bende ni tim mar adhula ma pacho ka Harambee Stars biro bedo weg pacho e tuke mag lero simbo mar dhi e World Cup higa 2026 kama gibiro tugo e paw tuke ma Moi Sports Center Kasarani. Kenya biro rakore gi Gambia tarik 5 madwe mar 9, kaito girakore gi Seychelles tarik 9 e paw tuke ma Kasarani. Mairi en mijingo maduong' ne tim nero mar Harambee Stars ma koro tugo tuke mag manyo thuolo mar dhi e World Cup e pap ma pacho kuom thuolo mokwongo bang' higni bura. Magi weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Kasuku Rafael dhi tayo chenro mar Donse kao kamano to warom sa 12 wang'e e Ramogi TV kama dhi kelo ni chenro mar penja laktar. Kiny saa 4 kendo watemane wawinja ni to wadhi nang'o gi tich adek ka wago mpaka kendo wajiwore weche mag tich matek. Ilung'ani Ruth, an Nyaji Monyongo, anya Joseph Otieno Duk, oriti masane. Baby na, wang'iyo gi kinda mama. Baby na, wang'iyo gi kinda mama. Ando serunda mawia bara kawona nyiswe yawa bebe. Paro se chanda malito siko jaera kuyolando bebe. Lando achengi mama akwel kambuta toto Kisumue. Lando achengi mama akwel kambuta toto Kisumue. Baby na, wang'iyo gi kinda mama. Lando serunda mawia bara kawona nyiswe yawa bebe. Paro se chanda malito siko jaera kuyo